Oganda modak Got Ongelo mantiere East Assembly Location Rarieda Sub-County ochiwore mar chulo fees kod ting' duto ne wuodgi moro kuom bedo nyathi mokwongo e gweng'no dhi skul sekondar ma yawuoyi mano mar Alliance. Kanotimo penj ma KCPE kendo yudo maksi 402 e skul primar ma Ongelo, Calvins Omondi kod jonyuolne ne nitiere kod achiedhnade ewi kaka ne ginyalo yudo omenda mar tero Calvins e skul. Kata kamano tok yudo barua maluongo Alliance, riwruok mar jomolony mawuok e gweng'no nonyalo yudo ne scholarship kuom riwruok moro mok mar piny owacho miluongo ni Ongo Foundation. Ongo Foundation osingo mar kawo ting' duto mag somb Calvin mar sekondar. Kendo nyathi nyocha okalo penj. Koro ka nyathi nyocha okalo penj to nyathi nyocha oyudo maksi 402. To chunya obedo mang'ich nyocha chunya lit kaka nyalo timra gi nyathi tok ka asewinjo duoko mar nyathi. Chunya nyocha lit kabisa. Nyathi kanokalo penj, nyathi noluonge skul mar Alliance. Gola oko kanyo kang'eyo ni nyathi nyalo dhi skul. Kech skul manoluonge nyathi Alliance en skul mok na wanyal nyalo. Koro kani timonwa kamano waduoko na Nyasaye erokamano. Nyasaye mondo omed pari kamoro amora ma intie. Chieng' moro idogi konygo ng'ama chielo. I would like to thank God, especially for this day, because He has helped me now that I'm going now to a national school. This sponsorship, I would like to also thank engineer for what he has done. He has said he is going to help me in my secondary education from Form 1 to Form 4. He has promised to pay all the fees. That is a heartless doing, and may he continue with that spirit. Koro nyathi no bro wuotho kode kaka koro kawe ni nyathi odwa kodhi half term odhi odwa wabo tere school. We will be with him. We will make it. Wabo timo gima mora madwa koro bio somo matek. Ji ariyo owito ngimagi